Jokenya ne odhialo odiochieng mar hera e yore mopogore opogore. Kambi mar Royal Media Services bende ne odhialo jowinjo kod joneno ka gimiyogi mich. Kaka jafwambo marwa George Juma leronwa, moko kuom jopiny bende ne otiyo gi chenrono mar nyiso ni mar limo jogo mochando. Tarik 14 mar dwe mar mar higa ka higa en mano mar nyiso hera, ma bende dendo kaka Valentine Day. E odiochieng ni oganda Jokenya ni owuok oko kendo hinge e yore mopogore opogore. Biro kawuono kama use flower ma Dinga Street ng'iyo ne jaherana miluongo ni Ruth oko flower. Kech iga mokalo nwayudo gi at affordable price, but kawuono wayudo ka bechgi beto sut. Moko kuom oganda ne ochiwo maua makwar kod mwandu mopogore opogore ne joheragi kaka yo mar nyiso hera. Koni mondo seche mag kamaendi akawe ne minot flower mondo adhi surprise ego. Maua aya maua longina embakasi wanja ndege usivunjike moyo mpenzi ukija na kurudia. Kambi mar Royal Media Services bende ok ni odong chien mar nyiso hera ne jowinjo kaachiel kod joneno mag chenro magi mopogore opogore. Moko kuom jolendo mar kambini mar Royal Media Services ne owuok oko mar chiwo mich ma opogore opogore ma oting'o maua ne jowinjo kod joneno. Yes, I'm a fan. I listen to you every morning at Hot 96. Oh, yeah. Give us some flowers, Mike. Give us some flowers. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Thank you. Shopping voucher. Unaonanga TV gani ama radio station gani kutoka Royal Media Services? Hivi joka chendo manera Ramogi TV. Ramogi. Nampenda sana. E kaunti ma Migori, riwruokno mar Role Model Foundation ne otiyo kod odiochiengni e nyiso heragi ne nyithindo kiye e kar dakno mar nyithindo mag Grace and Hope Foundation maidore e sabkono mawendo. Kwarango wago picha wayudo ni nyithindo mochano maonge jok ma konygi kata kaka gikonyre. Gin bende sama kodo jitimo hera to gidong kendgi. Omiyo mana wacho kaachiel gi jok mwakonyore godo wayud thuolo mondo mi waser nyithindo. Kawuono wabedo gi mor ahinya kwayudo Row Foundation kobiro mondo mi obed kanyakla kod nyithindo ma iye ka. Valentine en odiochieng mar hera, lakini ok omaanisha ni koro nyaka ng'ato ema miyi hera. Inyalo amua ni koro ikelo hera no kuomi. Inyalo amua ni kawuono en chieng Valentines, koro we adhi oko mondo achiem kawuono maber. To e kaunti no ma Kisumu, jod gavana ma Kisumu Dorothy Nyong'o bende ne otelo e nyasi mar hingo odiochieng ni mar hera e kaunti no ma Kisumu, kane ojiwo oganda ne oland hera e seche duto. I just want to call upon the population of Kisumu, especially the young people, to remember that love is not all about romance, and there is filial love as well. There's love from parents, there's love from siblings, there's love from God and to God, and to remember that love is very important. Gwenge mamoko e piny Kenya ma oting'o Baringo, Kakamega kaachiel kod mamoko bende oganda ni owuok oko ma dhialo odiochiengni e yore mopogore opogore. Mimi leo niliamua kujitolea ninunue maua na chocolates nipeane kwa kila mtu juu naona kuna challenge sana. Kila mtu anasema niko single, mimi sina mpoa, nani atanipea maua? So mimi nikaona acha nichukue hiyo part ya kupeana maua. E seche mamoko kuom oganda ne dhialo odiochiengni, moko kuomgi to ne okichire gi chien. George Juma, Ramogi TV.